Moses imbika uthulo mar moso nyikwara mogi ane mana fulo nyingi nyalo wacho nyingi bendi wuon kasto wang'iye ni to kinde ni piny nigi dwaro mane kuwuok kuom kanisa maduon kanisa nyalo kele lokruok. Kamano hinyo wadwa George inyinga ni luonga ni Elder Moses Angiro Nyang'ie. Ana wuok e dala mar Karachuonyo Kindu Bay. Kanisa na madala iluongo ni Gende SDA Church, to kanisa na ma Nairobi ka iluongo ni Karengata SDA Church mane dala ma Karen. Jatendwa mar kanisa mar SDA mar West Kenya Union iluongo ni Pastor Samuel Misiani. Osiepna kendo nagocho ne mwawuoyo nang'ise nabiro go mbaka gi nyikwara mogi e studio kawuono. Koro gima nyalo wacho maduong' wadwa George kwa chako program ma kawuono. Ago erokamano kimiyo thuolo mondo wabi wago mbaka gi jo wa manyikwara mogi kwa neno kaka piny chalo sani. Wach maduong' ahinya ma wabiro wuoye kaluwore gi weche matimore en kaka wanyalo bedo kanyakla kaka oganda, nikech moma wacho ni jok mobedo kanyakla, jok matiyo maber kanyakla, kuondego ema Nyasaye gwedho kendo kuondego ema dongore. Erokamano. Nyaka gie kinde ni ahinya to bang' nindo mar Raila Odinga samoro oganda luo ni kod penjo mathoth ahinya ni to owinjo bed ni gichung' kama chalo nade. King'iyo to samoro josiasa wuoyo ahinya kata gine maduondgi winjo ahinya ka kanisa oling ka oganda penjore weche mathoth ahinya ma samoro jo kanisa nyalo konyogi e duoko. Yes Moses. Erokamano. Wadwa wacho kama gimotimore ne oganda luo ni en gima ne pok waneno sana wan joma pod tindo. En gima okelo buok maduong' kabisa ne jo kanisa, okelo buok ne jo siasa, okelo buok ne jo ohala, okelo buok ne jok mohero dongruok e ganda mar joluo. Kendo kane baba nindo Raila Amolo Odinga, jatelo mane waluoro ahinya kaka wan joluo, ne obuogowa kabisa. To katero ji e muma maler, rapar mar chik 34 Wesa Boro wacho kaka Musa nonindo. Ka Musa nonindo kane jahigni 120, to koro ne chuno ni nyaka Joshua kaw telo kuom Musa. To kinde no kane Musa onindo, jo Israel no ywak kendo ne gibedo gi mirima ahinya kuom ndalo 30. Koro wan ndalo 30 pok orumo, jowa pod ywak, mirima pod ng'eny. To an gima adwa wacho ni bang' ywagno ji biro bedo kanyakla, jo kanisa, jo siasa, jo ohala, mondo wane kaka wanyalo tudore kaka joka ng'ato, mondo wang'e ane ni to riwruok mane wasebedo go momiyo ji oluorowa kabisa e piny mar Kenya ni onyalo endelea nang'o. Koro abiro gombo ni mondo ji obi tudore kanyakla mondo watwe wach kaka joka ng'ato, mondo riwruok obed gimoro achiel. Mane ka gweth mar Nyasaye biro bedo e kindwa. Mane gima nyalo wacho sani. Yes, Bishop George. Yes.